machielo. Ikrok osetieki ne limbe ma jatend piny Kenya William Ruto modhi chako Jumapili kaunti ma Homa Bay kaluwore gi limbe mare ma tich masani odhigo nyime kauntis ma Kaluo. Jatend piny biro yore nyasi mar lam mag dinde mopogore opogore chieng' Jumapil ma idhi bag e skund sekondar ma Goro Sare kar chieng' bura ma Kasipul. Bang' nyasi mar lam no to biro dhi chuo wang'e gedo mar apaya mawuok namba Karabok Adiedo matudo kar chieng' bura ma Karachuonyo gi Kasipul. Bang'e biro tiyo dhi yawa yanga apaya mar Osinga Ring Road kar chieng' bura ma Suba North e kind dongruok mamoko. Ndiwa ka wanga ne otiyo gi thuolo mar jiwo oganda Homa Bay mondo miwuog oko kar rombgi mar rwako jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e kaunti no. Yes, one. Igni mang'eny pok nwaneno ka president mar Kenya obiro e kaunti wa ma Homa Bay kae. Igni adegi nus ma president osebede kom biro ne Homa Bay Jumapil bro bedo mar 15 mosebiro e Homa Bay kae. To kobi nono biro ka biro obiro gi gimoro. Kata wang' ni mobiro ni wang'eyo ni nitie gik mobro wenwa. This visit means a lot to the people of Kasipul. It shows the president's commitment to engaging with his people, the people of Kasipul, the people of Homa Bay. En gima jothuru ong'eyo ni ker osenyiso maonge kiawa mosenenore nyaka wang'o gendini moko no oherowa kaka Homa Bay. Gik mosetimonwa beyo kobiro mondo lemwa mondo walem to an kaka jakom mar dinde kod lemo duto arwako ji duto nikech ang'eyo ni Homa Bay ka onge ng'ama ok lem. Nyikwara mogi wachokre kase Agoro Sare High School on 22nd Sunday saa chiele wang'e mondo wanyis Dr. William Samoei Ruto, His Excellency, beloved President, ni wahere. I want to assure the President that we love you. We have seen what you have done in our county. You have transformed our county headquarters. The projects that are currently going on in our Homa Bay County is something that us as the church, we really support. Wadhi county ma Siaya, sub county ma Bondo, Usenge, ma hukum johala kod jolupe dhowath ma